Dwaro mar ni jalno ma pinye en piny mawacho kisungu miyo Raila Odinga nafas malach. Nikech kimiyo Djibouti tiduoke mana into a French speaking nation. Kimiyo Madagascar bende duoke mana French speaking nation. Tingeni bwana makoro wuokne Musa Faki bende French speaking. Jinping mane Musa Faki okawo kare bende was French speaking. Ok dibedie ni Afrika ka e kom maduong' no en mana ni jo French speaking gi kende manie gi nafas. English speaking to ni kanye. Emomiyo Raila Odinga nigi nafas maber. Nikech kata koro king'iyo ni kara koro joma chungi te ang'o kendo madwa migi godo komne en language. Ni wang'ni wamiye an English speaking nation mondo kawe komne. Nikech wan jo France, jo French speaking gi wase kawe higni malach. So mage momiyo awacho ni kopogore gi lony mare gi campaign mosetimo to gi alamo mwalamo gi tweyo mwadonje jumane, to the fact ni gini komne jo French speaking nations osekawe higni mang'eny wang'ni koro biro English speaking nation. Mana kaka deputy mare bendo osega bedo English speaking to sani koro dhi into Arabic speaking. Emo mineno ka deputy chairperson en Egypt, en Algeria, en Morocco, en Tunisia, mage jok malare. Nikech mano bende koro margi wang'ne. Ging'eyo ni ne kom ka ne giseyudo. Ne giseyudo. Koro modong' en mnani Arabic speaking nations ema mondo dhi olar deputy chairperson mar AUC ni. Erokamano. To English speaking tema mondo wene chairperson mar AUC. Lweny matimore DRC Congo ni